Akulora ni komanda jaler Atingo bada Ranyisi mar surrender. Agoyo ne Kristo erokamano mosekela e TV Lolweka mondo mi waporie wach gi joka nyanam kuom wach ma Nyasaye oseketelewa. Kuom nyingena iluonga Bishop Joseph Odindo, atiyo kod kanisa miluongo ni Redeemed Ministries International. Kanyo bende atiyo kod migao miluongo ni Mana Ministries International. Jehova osekela ka mondo wagoye mbaka kod joka nyanam akongi wach ma Ruoth oseorago e TV ka. Yiena mondo asom wach mondikie muma kuonde ariyo, Samuel kod machielo adhi some buk mar Jorumi. Buk mar Samuel 9 chako somo 1 muma luwo. Daudi nopenjo niya, dipoko dong'ie ng'at moro ma dhood Saulo koso mondo atimne maber nikech era ma erogo Jonathan. Ne nitie jatich joka Saulo moro ma nyinge Siba. Ne giluonge mondo obi ir Daudi. Kane osebiro, ruoth nopenje niya, in e Siba koso? Mi nodwoke ni, an ruoth. Ruoth nomedo penje niya, dipoko dong'ie ng'at moro ma dhood Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro? Ziba nodwoke ruoth niya, wuod Jonathan moro nitie ma tiendene ong'ol. Ruoth nopenje ni, en kanye? Ziba nodwoko niya, en Lodeba e od Makir ma wuod Amel. Omiyo Daudi nooro joote Lodeba mondo ome. Kamano Mefibosheth wuod Jonathan ma wuod Saulo nobiro ir Daudi mogoyo chonge piny kokulore nyaka e lowo. Daudi nopenje niya, Mefibosheth? Mi nodwoko ni antie ruoth. Daudi nowachone niya, kik iluor, nimar abiro mondo atimni maber nikech era ma erogo Jonathan wuoru. Abiro dwoko ni puothe duto mane mag Saulo kwaru, kendo anami chiemo pile. Yiena mondo asom wach e buk machielo, e buk mar Jorumi. Jorumi 8 chako somo 31 kende muma luwo. To koro dwa wach ang'o kuom wechegi duto? Ka Nyasaye ni kodwa, to ere gima dwa luor kata ka ng'ato obedo jasikwa? Mano e wach madwa nalosie kodi kod sani okinyi ma Ruoth osemiya ng'wono mondo abi e TV ka. Ang'eyo ni nitie weche ma samoro ng'ato kadhe, ma samoro osepenjore weche mang'eny. To wach madwa nalosie en dong' ma ng'ato nyalo dong' go e dala. Muma mwasomo e buk mar Samuel mar 2 chako somo 1 kanyo. Muma loso kuom Saulo kod Jonathan mane wuode kod Daudi ma wuod Jesse. To muma lowo ni odiochieng' moro achiel Daudi ang'o paro era mane nie kinde kod Jonathan ma wuod Saulo. To muma wacho niya, ang'o paro era mane nie kindgi. Kwa somo muma chien kanyo to wayudo era mane nie kind Daudi kod Jonathan mane wuod Saulo ma wuod Kish ma ja Benjamin. To muma wacho ni chieng' moro ne giketo singruok e kindgi giwegi, magi wacho ni onge ng'ata ng'ata mano imo wadgi kata mano pand wach marach kuom wadgi. To mano nomiyo ne gisingore ma ng'ato ka ng'ato norito singruok mane giketo. Kata kane weche tek, kata kane Saulo ma wuon Jonathan ne timo mondo miyo im Daudi mondo chwo kod tong' mondo negi, to Jonathan nikech singruok mane gisetimo ne ochune mondo kon Daudi ma wuod Jesse siri ka siri mane wuodgi pango nyaka kare mar nindo. Mano chuno Daudi mondo ringi kano osekone siri mar nek mano osedonjo kuom Saulo mane ruodh Israel e kinde no. Mano osedonjo kuom mondo mi oneg Daudi ma wuod Jesse. Muma ler wacho niya, Daudi ma wuod Jesse ang'o paro era mane nie kindgi kod Jonathan ma wuod Saulo ma wuod Kish ma ja Benjamin. To wacho na dier, ne nitie ng'at moro mane wuod Saulo mano osenindo e gode mag Galaboa kaachiel kod Jonathan ma wuode. To paro era kaachiel kod singruok mane giketo, to wacho nabiro dok e dala mar Jonathan, e dala mar Saulo, mondo apenje ka nitie ng'at manodong', nikech nong'eyo malong'o ni jogo nosetho e gode mag Galaboa maonge ng'at moro ma samoro nyalo bet modong'. To wacho nabiro dok mondo mi adhi anon ka nitie ng'at moro manodong' e dhood Saulo ma ja Benjamin. To kanochopo to luongo ji, to penjo ni to bende nitie, kama wasomo mwacho Daudi nopenjo ni to bende nitie ng'at moro modong' e dhood Saulo
mondo atimne maber kaka Nyasacha dwaro. To Muma wacho ni nitie jatich Saulo moro maniluongo ni Siba. Siba ni ne en jatich e od Saulo, kendo ne en japidi, ne en manopiro kijana maniluongo ni Mephibosheth. To mowacho ni ne jogo nono to no ok ong'eyo dwoko, kata dwoko mane gin go ok ne ni kare. To giwacho ni nitie japit Saulo moro nyinge ne Siba. Omiyo ne Daudi ogolo chik mondo ome piyo piyo mondo okel wach ka nitie ng'at modong'. To kano ochopo to Daudi ma wuod Jesse ma ruoth openje ni to bende nitie ng'at modong' e dhood Saulo ka. To Siba ne nigi dwoko. Miyo Siba nowacho niya, nitie ng'at modong' e dhood Saulo ma nyinge Mephibosheth. Jalno en ng'at mong'ol, to onge e piny Israel ka. En e piny moro miluongo ni Lodebar, e od Makir ma wuod Amel, kure ma enitie. To mawacho niya, Daudi ang' ogolo chik mondo dhi ome kama enitie Lodebar, od Makir kanyo. Jogo nosekele, to maluwo niya, nogo chonge piny e nyim ruoth miluongo ni Daudi, koko ng'eyo gimomiyo oseluonge. To Muma wacho ni Daudi nopenje ni to in e Mephibosheth koso? To wacho ni ruoth, an e Mephibosheth. To Daudi odwoke ni kik ibed maluor, nikech asebiro mondo atimni maber, nikech era mana erogo Jonathan wuoru. To Muma ler wacho niya, to kana osewachne kamano, nokulore nyaka e lo mowacho ni ruoth, an e Mephibosheth. To kana iseloso, Muma maler olowo niya e buk masomo mar 2, Muma ler wacho ni to ere gima dowachi e kuom wechego duto ka ng'ato obedo jasikwa. Ere gima dowachi ka Nyasaye ni jakorwa, kata ka ng'ato lokore mobedo jasikwa to dwa luor ang'o? We alos kodi kuom weche 2 masomo e Muma e buk mar Samuel mar 2 kaachiel kod buk mar Jorumi. Muma maler wacho ni Daudi ma wuod Jesse ma ruodh Israel ang' odhi omanyo ng'at modong' e dhood Saulo. Ing'eyo ni kata loso kodi mama, samoro nitie kaka idong' e dir dalau, samoro nitie kaka idong' e anyuola, ma kata kiluongo jok manyalo gogo mbaka, kata ka nitie meeting monego ji bedie, to ok inyal bedo, ok inyal luongi kanyo nikech idong'. We awach ni kuom dong' ma ng'ato nyalo dong' go e dala, Mephibosheth nodong' ka wuon mare ma Jonathan ma wuod Saulo notho e lweny ka gidhi e lweny e gode mag Gilboa. Ang' tongi ochuogi kanyo magidong' lweny odong' e gode Gilboa kanyo. Nduru noduogi e dala ni jolweny mane jokedo nodong' e gode mag Gilboa. Iwinjo kata samoro kata kwaloso kodi, samoro kata in bende idong' e dala kanyo, ma kata kisetemo mondo item kod pesa to ongo setimori ni maber nikech idong'. We awach ni kuom Lodebar nyisang'o? Kisomo Muma to Muma maler wacho ni Lodebar nyiso kama otuo, kama otimo ngoro. Kanyo ema ne Mephibosheth odhiye, kama onge geno. Kanyo Lodebar kanyo en kama nitere jok ma onge kod geno, jok ma nyinggi okethore, jok ma onge kod geno, nitere Lodebar. Iwinjo Mephibosheth to nyisang'o? Mephibosheth nyiso ng'at ma onge nying, ng'at ma onge geno, ng'at modong' e dala. Mane nying mar Mephibosheth, mane gima Mephibosheth nyiso. Iwinjo dhako, iwinjo dichuo, iwinjo nyako, samoro idong'i e dalau, ji duto te osedhi maber, to in emi idong'i e dala, onge geno min go. Samoro isewuotho kuom ajuoke mondo duoki geno osetamore, onge kod geno. Iwinjo godhiambo kanie kiny sani kanie lolweka, nitie Yesu Kristo ma Nazareth manyalo kelo ni odhiambo sani, ma sebiro go e TV ka, ma en jal manyalo kelo geno moselal. Samoro isewuotho kuom dakteche, samoro in kod tuo modong'o kodi, misetemo kod dakteche madongo mondo mi geno onge, mama isetemo kata e dalani kanyo, e gweng'e kanyo, inie ma dalani ka ji wuotho tigo e mbaka, ne en dala modong' ma onge kod dwoko. Samoro kata nyithindi bendi dong', nyithindi odong' adiera, ma kata kirango ni ipuonjo nyithindo modhi e sikul mosudo digri mabeyo, kata kamano gidong' onge kama ginyalo yudo tich. Iwinjo mama, kata ka ibet kanyo dong' ineno ka dalani odong' adiera, mano wach ma kata kibet kendi ti samoro nyalo penjo ni tang'o maber manyalo timo, nikech adong'o kod mama, adong'o kod dalawa ka, adong'o kod nyithinda, onge kod ng'ato machielo manyalo resoya. Mephibosheth nodong' e dala, to winjo Daudi ma wuod Jesse ang' odhi e dala to penjo jal modong' e dala mar Saulo, to yudore ng'at achiel marang'ol mane geno onge kuome, manosejwang', manosewiti, ma ng'at achiel kende manong'eyo kuma nitie, maniluongo Siba, jal mane japidi, mane piro nyathine ka nyath pod othin. Muma ler wacho ni e kinde mane Mephibosheth ang' odong' ng'ol, odong' ka wuon gi kachiel gi owad wuon gi kachiel kod kwar gi ma Saulo osetho,
Mumaler wacho niya, kano osedong kamano to Siba majapidi ang'o winjo ni jok wuonegi kachiel kod kwargi osedong e gode mag Gilboa gisetho. To Mumaler wacho niya, Siba ang'o kawo nyathi miluongo ni Mefibosheth mondo otonygo odhigo mabor opande na nyuola. Iwinjo ji mang'eny oseringo mondo pondi, makata ka wanie boma piny Nairobi ka ji mang'eny oseringe dala mondo pondi nikech kuong mag dala, kuong mag mier, makata ka ng'ato temo mondo timre gimoro timre to ok nyalo timore. Jomoko nyoringo, mine moko nyoringe gweng'egi giringo gidhi mabor nikech weche mag dala, dongo mag dala nyomiyo ji oringo. Jomoko nyoringe pacho nikech onge gima ber minyalo ne kuomgi. Iwinjo dhako kata kiseringo kawuono kinyi kelo geno ma ng'ato nyalo ringo dhi kuome. Iwinjo ni kati dong kanyo nitiere jal manyalo duoko ni geno, iluongo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye, iluongo Yesu Kristo ma Janazara. Iwinjo kati dong mama, kati dong dichuo, kati dong nyako, kati dong kijana, nitiere Yesu. Amina. Ratego ruodho muma, iluongo Yesu misinga ruodho lweny. Onge gima tek mosetamo Yesu, kata gik matek ma piny ok nyal, kata gik matek ma pesa ok nyal. Nitiere Yesu misinga ruodh muma, enie monyalo gik matek. Waseneno gik motimo. Yesu Kristo ene jadier ma kata ka weche tek. Iwinjo mama, kata ka chal ka gima itemo ok timore maber, isetimo kod ohala ma kitem to tamore, kitem gi mar njugu tamore, kitem kod mar simsim tamore, itemo nyaka mar hotel nyol war piny. Kuona kelo geno, jal ma ng'ato nyalo ringo dhi ire, jal ma nyalo golo ng'ato dong mar dala, kata kidong e ohandi kanyi dong, ji duto te manyochako go ohala, ohande gidhi maber mama dong ineno, jok manye chako go tije gidhi maber, giyudo promotion. In tich minyalo yudo onge gima ber minyalo neno ngimani. Samoro kibedo tipenjori kwano lweti kiwuotho, kawuono odhiambo kelo dichuo, iluongo Yesu misinga ruodh lweny, jal manomako bada kadong e par wuora kodindo. Iwinjo kata kawuono kinyi an bende nadong ka kidong dhako, an bende nadong kaka nidong dichuo. E par mama nane manadong makata ka ji ne rango gik mabeyo minyalo ne, an naonge kod gima ber minyalo ne dala. Iwinjo Yesu Kristo manawalo ene kende manokelo geno, ene manokelo duoko kinde moko. Anyalo paro chien ka nyithinda tho, kanyuolo to nyithinda jochiende chamo, anyuolo nyathi mokwongo jochieno chamo, anyuolo mar ariyo nyaka mar adek nyaka mar abich jochiende chama. Na paro kuom Yesu misinga, jal mabiro yalo kodu kinyi. Iwinjo nade kamibetie, dong inyalo ringi dhir Yesu kokinyi, jal manyalo kelo geno, jal manyalo kelo duoko. En gal mabadi otimo chuma bati otimo teko. Onge gima nyalo tamo Yesu wuod Nyasaye, onge gima tek manyalo tamo Yesu nyarombo, onge gima tek manyalo tamo Yesu misinga. Osana ruodho muma jal maratego. Iwinjo Mefibosheth nodong en ng'at marang'ol. Muma wacho ya ang'o Siba wacho ni nitie ng'at modong, kata kamano en ng'at mong'ol ma onge tiendni. Inere kaka ji luongi e dalau, ere nyingi mosemiyi. Mefibosheth nomi nying jal marang'ol, jal modong. Iwinjo nade, into nyingi mane mosemiyi e gweng'u kano, kata e dalau kanyo nyingi mane mosemiyi, kata kiwuotho to nyingi mane miwuotho go gi nyingi. Ere kama ka ji obetie, to ere kaka nyingi miluongi go. Mumaler wacho niya Mefibosheth, Siba ang'o wacho niya nitie ng'at modong tiluonge ni Mefibosheth, to en ng'at ma tiende ng'ol, to en mabor, en e piny mar Lodebar, e piny motwo, piny motimo ngoro. Par kaka da wacho ni Lodebar nyiso ni piny motwo, piny motimo ngoro, en kama onge geno. By the way, Mumaler wacho niya piny Lodebar kanyo jok manosetimo richo, jok modong ni inyalo ting tichoko titero Lodebar, nikech en kama ne bor, kama noting'o ngoro, kama onge geno. En kama ji chiemo ke shida, ji rwakore ke shida, ji wuotho ke shida, onge gik maber minyalo ne. Kanye ma nyathi ruoth noyudore, iluongo Mefibosheth, jal mong'ol, jal manuting'e kiringo go danyuola mondo epga anyuola, nyuola jok maricho, jok dhako nyalo ringo kod nyathine mondo tony e remo mar anyuola. Mefibosheth be japidi oparo, owacho na diera ruodha osetho, wuon kijana ni bende osetho, we aringe kode adhi kode piny mabor mondo mi otony kuom lang chunje mag dala. To ka Siba nang'o ting'o nyathi mayom maja dweche abich, oting'e gok kamano giringo kode, to ka nyathino kier moa e gok Siba molwar piny motur, kanye mane Mefibosheth oyude ng'ol. Mumaler wacho niya ne oringo kode kata kosebet mong'ol kamano, otere Lodebar, piny mabor, piny ma otimo ngoro. Mefibosheth to nowacho ni par kendo, mano nyiso ni ng'at maonge geno, ng'at modong', ng'at maonge kod duoko e ngimane. Mumaler wacho niya kano osetere kanyo, kanye manodakie, ta wuoro Nyasaye maraono masikilo kudu kinyi na mloluke, en jal ma ka ng'ato yie kuome tang' wana lamogo, en
en ng'ati moko ng'ato yie kuome mowacho na adier, asetemo kod pesa onge duoko, asetemo kod rieko mag onge duoko, asetemo kod juke mabeyo mag piny mag onge duoko, nyaka jolemo mag mirieri nyaka mag misuma mago nyatemo nyoko kelo na duoko. Kawuono kelo Yesu Nyarombo, jal maratego, jal mapokolo, iluongo Yesu Misinga Ruodh Muma, jal mano dada lwet wasigu mag tho e kinde mane wasigu mag tho maka ka giramo matek ne nyaka dhi e buolo. Omera Yesu Kristo makelo ene kende dawa tosha, ene mano mako ngimana kalao e kinde dalawa nadong' adiera. Owetena notemo kod fedha kanye mana fwenye ni kata un kod pesa mang'eny e dala, pesa mang'eny ok nyal kelo duoko. Kata un kod pesa mang'eny, omera pesa ok nyal kelo chang ne ng'ato. Kata ubed mana kod pesa mapong'o degi, omera pesa ok nyal kelo chang. Kata un mana gi geche madongo madonji e dala, geche madongo ok nyal kelo duoko. Omera nanene dalawa pesa mane ni kodindo ok no kelo na duoko, ok no miya changa no kata na temo. Omera yuke mag sema maber no temo no ok kelo duoko. Nyaka jorieko mag piny dakteche madongo man gi PhD kod degree madongo no temo mondo rasingi mano no tamore. Aparo dichieng' moro achiel naninde tie maembe, aparo kuom Yesu retago mar lweny naka piwang'a go kala awacho ni Ruoth ine madongo kodi, dakteche osetemo osetamore, osana ine madongo kodi, jorieko mag piny osetemo tamore. Nyaka dakteche madongo manyosomo manigi rieko mong'eyo funi ka funi mar dhano nyotemo kuom ngimana nyotamore. Na awacho nadongo kodi Yesu Misinga, awuoro dichieng' no Jehova na winjo ka Jehova biro lela gudhiambo ka chieng' oloko lando. Amina nopudha kuom wasigu mag tho mag ran mag dala mag miere, osana ratego ne makelo manyalo konyo ng'ato. Ere kaka iwinjo sani okinyi donge nitiere Yesu ratego Ruodh lweny manyalo maki, manyalo resi kata weche te. Nitiere Yesu Misinga Ruodh kedo manyalo konyi kata kelao, kata kidong' dhako nitie Yesu. Omera kade seywa ke dhako donge neno ka ywak to pok omiyi duoko, kata kiseywa ke dichuo donge neno ka duoko onge. Omera nitiere Yesu Misinga, osana Ruodh Muma, nitiere Yesu ratego Ruodh lweny makata kibedo kanyo. Omera dhako negi fweny kuom Yesu, onegi fweny Yesu kuom Yesu Misinga, jala maratego mapokolo, iluongo Yesu Ruodh Muma, jala maratego mapokowel, iluongo Yesu manyaka nene, iluongo Yesu Wuod Maria, jala mapolo winjo, jala mapolo luoro. Onge nyalo wach matek mosetem go Ruoth mani ok onyalore. An nyaka ne mama nyola nyaka romo kama pok awinjo wach mosetem go Ruodhwa mani ok otimore kuom yie. Omera yie monegi losi kapok walamo, dongo yie monegi losi nikech yie. Omera yie ratego yie nyalo muomo makata langi chunji oramo mochwado lwetegi ni nigi maber ok nyal nene odi kanyo. To omera yie nyalo muomo jongi chunjego. Omera yie monegi losi dhako kapok walamo kodi okinyi, yie monegi losi dichuo kapok walamo kodi sani. Nitiere Nyasaye maduong' mawinjo koselimo ngimana mondo alamie kod ng'ato sani. Nitiere Nyasaye maduong' maratego moselimo ngimana mondo alamie kod dichuo kata dhako moro modong'ie dala makata kotemo to onge gima ber monene ngimane. Nego walamie kod dichuo moro makata kotemo kowuotho to nyalo kwano lwete ne openjore ni somo to nasomo nyaka digri, asomo nyaka digri. Ogudu be ne sidho juchene nyodale unyo neno kata kamano nyoge ramo ni kata kamani rwako gudu to gima ber minyalo nene ngima ni onge. Dong wan kono joko mowar makata kiranga jidong owari dong ineno wari adiera kata kesi chemo kinyalo dhomo dhoko moro machalo dho polo ilumo dho laitai. Kata kamano juchende to ramo ni gima ber minyalo nene ngima ni onge. Dong ine mapok ifwenyo kuom Yesu ratego, jal maratego, jal mapok owel, ine mapok ifwenyo kuom Yesu Misinga, jal maraono, jal maumba lach. Nitie Yesu Misinga Ruodh lweny dong ine masekele kod okinyi mondo orasie dhako moro, orasie dichuo moro, orasie nyako moro, orasie dala moro. Iwinjo mama kata ka inie daleni kanyo dong ineno ka daleni odong' adiera, daleni odong' e gwenge, daleni e mbaka. Omera kata kidong' ine nyako kanyo isesomo ni somo maber, ine manyo in geno mar dala kata kawuono kiwuotho adiera isiwuotho kod certificate mondo yud tije ok onge kamoro moro midhiye, tikoni nopong' kamoro moro midhiye, tikoni ni ok nyalre kamoro moro midhiye to onge duoko. Kawuono okinyi akelo Yesu Misinga Ruodh Muma, jal manyalo rucho weche manondiki kod anyuola, jal manyalo rucho weche manondiki kod kwere, jal manyalo muko mise mag tho, jal manyalo muko mise mag dhier. Osana ratego Ruodh Muma, jal mano muko mise. Jehova noresa mise mag dhier manomako ngimana matek maonge gima ber minyalo nene oda. Ane manadong' adiera nadong' e piny Kibira kacha nadong' to nitie Nyasaye
Nyasaye maduong' mar Nyasaye. Osana ruodh muma mana fwenyo mana wuotho ne kachiel kod chiega kare ne manyage mnwa wuotho go kwa yalo Yesu mishinga ruodh muma. Osana na wasenene piny Kibira kata kawuono kinyo nege nene nyaka kuni masi wuothe ruodha no. Aseneno gik motimo ne mine kod chwo. Dong ine makiloso yie kudu kinyi to Nyasaye no nyalo timo ne ng'wono. Ine makiloso yie kod sani. Osana ratego pod nitie gik manotimo kinde mage muma. Osana pod tiya kata kawuono kod kinyi. Osana nyalo tiyo ne ngimani. Osana nyalo tiyo ne odi. Awacho ni onge gima tek mok nyalare kuom Yesu ruodh muma. Awacho ni onge gima tek mok nyalare kuom jal moyie kuom Yesu. Duto te nyalore kuom jal moyie. Duto te nyalore kuom jal moyie. Omera kata neno ketemo isetemo kod rieko ni osegon aiba kata isetemo kod paro ma in go kosekelo ni geno odhiambo sani okinyi sani nitiere Yesu ruodh muma. Nitiere Yesu ratego ruodh lwany. Onge gima tek mosetamogo. Omera kata kibedo kanyo omera setemo kod gik minyalo gigo te kosekelo ni duoko kawuono kinyo ne giteme Yesu. Osana ruodh muma makele studio ka onegi teme Yesu ruodh kedo jalo maratego jalo mapokolo en gima osetame onge en ruoth manyaka ne ruodh osewal en usiko ruoth ahigni 2020 mosekadho en ruoth pod obiro siko ruoth en kende moromo nyarombo maonge mbala iluongo Yesu jaber ruodh muma iluongo Yesu mishinga ruodh kedo. Osana jarasala osana jarosala omina ruodh muma ne moromo katu kinyi sane ere kakiwinjo mama ere kakiwinjo dichuo ere kakiwinjo nyako dongi mosetamino ne gitere ne Yesu yie koda mondo walam kodi Nyasaye. Nitiere Nyasaye mondo walam kodi kapok atieko ne gimakinye yie nikech duto te nyalo remane kuom yie. Na wacho ni yie ratego nyalo muomo. Na wacho ni yie ne kod teko yie nyalo muomo. Omiya kata tek machalo nade yie biro muoma nyaka wasigu magadala magatho magimie dong wan kod joko mowar molima daki tuo tambo wari mabernde dichuo irwako shut mitwe tayo wari mabernde kata kamano gima jachien orame ni warwok tibiro wari to makamana gima ber mangato nyalo nene warwok to kenyala neno kawuono nitiere Yesu mishinga wan kod joko modakia shida gichieme shida girwako shida to kon gin kod Yesu Kristo ma Nazareth magolo ji shida magonyo dhako. Omera kawuono ne gifwenyo kuom Yesu gimo mi wacho no wari ti wuothe shida nikech poke fwenyo kuom japuonj jalo manyalo golo ngate shida jimu mama lero wacho niya no yie mondo bed jalo modhie mondo wan obed jomwandu no bedo yie mondo bed jalo mocha mondo wan kik chawa mondo wan luorwa dongine mapoke fwenyo kuom Yesu ratego omiyo jogweng'ul chai omiyo anyuolo chai onegi fwenyo kuom Yesu. Omera dhako negi fwenyo kuom Yesu. Ine dhako mapoko wa in dichuo mapoko wa kata ine nyako mapoko wa dongo negi fwenyo kuom Yesu mishinga jalo maratego wuodh warwo onge gima tek mosetame. Omera kifwenyo kuom Yesu kata kinyi sani me wacho me yeche kananga ni anto weche piny asetemo kod rieko mag piny to setamore onge kod duoko kawuono dwa natemie Yesu mishinga jalo mawinjo kiyalo kudu kinyi kawuono dwa natemie Yesu ruodh muma jalo mawinjo kilero kuome onge gima osetamo Yesu wacho ni gadier onge gima osetamo ruodh wacho ni gadier. Omiyo kata kawuono kinyi onege teme Yesu ruodh muma kata kawuono kod kinyi onege teme Yesu ruodh kedo iluongo Yesu nyakwar Jesse amino se plastaro jabethania amino se Maritha gi Maria mabako onge gima osetamo Yesu onge gima osetamo meja onge gima osetamo meshinga. Omera kati beto kanyo onege fwenya kuom Yesu ratego ruodh muma nege teko ene mene kod nyalo gima osetame onge. Omera teme Yesu kod kinyi teme Yesu mishinga ruodh lwany tema Yesu kod kinyi sani mondo ne kade tamara gima setemo motamore no onege teme go Yesu japuonj mondo ne kok binyalore. Awacho ni kude tier ni onge gima osetamo Nyasaye. Awacho ni kude tier ni onge gima osetamo ruodh muma onge gima osetamo ruodh warwo Yesu ruodh sigruok gima osetamo onge gima onege timo na dhako onege yie kuom Yesu Kristo kapok achako lamo kodi Nyasaye gima onege timo dichuo onege yie kuom Yesu Kristo jalo maratego jalo maraono muma maler wacho niya nosiko kowacho ni do timang'o Mefibosheth openjore en gima do tim nikech odonge dalage onge gima ber monyalo neno awuoro Nyasaye maraono Yesu se oraka kaka noro Daudi ma wuod Jesse mondo manye jalo moro modong e dala modong e gweng. Omera ne mondo manye jalo moro modong kati anyuola marge ma ji osejwango ma ji osewito mondo manye jalo moro modong. Daudi no ore od Jonathan mondo manye jalo moro modong e dhod Saulo. Han bende ruoth oseora TV ka kudu kinyi mondo manye jalo moro modong mondo walam go Nyasaye mar ono mondo wanyame go Nyasaye maratego. Omera makie yie mondo walam kodi okinyi sani Nyasaye ono nitie kisema ko yie kod lweti to nego walam yie kodi Nyasaye mondo watete ko mar Nyasachwa mondo wanete ko mar warwo Nyasaye maduong' mar auma lwany jalo maratego jalo maumba lach en kende men kod teko yie mondo walam kodi Nyasaye maduong' mar nyalo mar oganda lweny mondo wanet Jehova kar ya lwete kapok
pudhila gi chunje mag dala mag mier mag fuo mag ran ne entie kod teko. Yie mondo walam kodi Nyasaye. Wuoro maler osemi duo. Erokamano Nyasaye maratego marogana lwe. Jehova nikela radio TV lolweka. Jehova mondo ya ler kuom weche manyikete lewa. Jehova dhako ni Nyasaye maduong'. Jehova pari ngimane komanda mar lwe. Ya nyako ni kijana ni dichuogni. Dala ni Nyasaye marogana lwe. Wuoro maler ya negi malo. Itim weche madongo nenge magi. Jehova Nyasaye marauma. Wuoro maler ini mapokoloi. Katu kinyisani pokoloi mesinga. Ya negi malo tim negi ngwono. Nikech ini kinde miromo manyaka chieng'. Erokamano Ruodh Muma nikech sewinja kaka jawinja pile kende setimo kaka Nyasaye Ruodh Muma. Duong' mondo dogni manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo erokamano. Achaka nuoyo nyinga kendo. Nyinga na en Bishop Joseph Odindo. An Bishop mar Redeemed Ministries International. Wan kod kanisa Kibera o Katwekera. Moloyo duta jala mowar aero Kristo. Ase kendo an kod dhako kod nyithindo. Chiega iluongo Nyagem Yala, Karina Kinyi ma Nyagem Yala. Pastor wa kanyo iluongo Collins Obul ma wuod Alego. Atiyo kendo kachiel kod migao mar Mana Ministries International manie piny Seme kod Nairobi ka. En ministry mose konyo piny Seme kachiel kod gwenge mukio kod Seme. Nyasaye mondo gwedh Mana. Nyasaye mondo tingi malo kum tich maber magitimo kachiel kod tich magidhi mbele timo ne oganda. Nyasaye mondo gwedhu. Samoro didwar namba na yie mondo mi namba na en 0720 316 52 kata 07 88 43 91 8 0720 316 60 52 kata 07 88 43 91 8. Nyasaye mondo gwedhu. Nyasaye mondo timnu maber nyaka chieng' machielo. Shalom. Amen. Akulora ni komanda jaler. Atingo bada. Ranyisi mar surrender.